in 2027 around July kacha. To gimanyalo wacho ni the Kenyan education system obedo created in a way gi illusion moro ni kiteko school tidhi do teach, but that is not the reality kiwuok oko kae. Kata sama wan e long holidays wanyalo interact gi jogo achiel ariyo mose graduate. Sama interact kod yudo ka piny tamo baro gi ndasi kendo giwacho ni un e school ni ubere bere un comrades, samoro janyuol nyalo winji, samoro in gi mfadhili moro nyalo winji, but once you have graduated ibo yudo ka life teko kanyo. Koro mano gumiyo ga discouragement mang'eny kaka students ma pod nie school. Koro gima anyalo wacho ne nyithindo mose graduate mana kaka thuondro mar wacho kawuono ni ikruok ne tije bang' graduation kata chuo gudu. Wabeduru gi skills moko ma bang' graduation you don't focus much in with your career, but inyalo manyo gimoro achiel ariyo minyalo timo. Somo e school cha, for example nasomo puonj ka CS mar education emose wacho ni sami tieko school ber kimanyo gimoro minyalo timo kik irit ni ndiki tich. Koro kitimo puonj ira kidhi create your own job from this my career. Kichon gi jopuonje mang'eny kata gida timo homeschooling, how many people will do homeschooling, how many people will be absorbed with the TSC. Koro gigi ok gin realistic. An gima nyalo urge kochakore gi jotendwa owere gi siasa ma nono, nikech yudo ka mane gi migepe opogore kaka ministries kendo mane wakete bunge, instead of focusing kaka ginyalo keto na creation of job opportunities, gin gidich gigo siasa mag pogo oganda. Kendo moko kuom gi yudo ka koro chulo kata rawere mathindo chon kane aneno kod kwadongo, yudo ka ministers gi ne nyalo luongi to gimiyi tich, ng'ato luongi ndiki, ng'ato luongi keti police, ng'ato luongi keti kumoro. To wan sani kata mana jomo se graduate mocho gudu gi giminyalo luongi maber ka giwacho kizungu maler, biru kai dhiyanyuru governor wanga, biru kai dhiyanyuru ng'ane. So we are being misused from jomanie migepe opogore to nyaka jomanie ong'ewa. Koro instead of focusing gi pogo oganda, gitiyo gi nyithindo mosedhi mbalariany mocho gudu gi mapod nie school ka wan imiyo 1,000 to wadhi wayenyo, imiyo 2,000 to wadhi wayenyo. Ok en gimoro makelo mor kata gima kelo dongruok. Gi focus gi job creation, piny jotelo mane migepe mamalo gi mane bunge onego bed piny gi serikal mamalo mondo ging'i wach creation of job opportunities mondo kwa wuok wanyalo dok mabedo absorbed directly. Mane wachno. Erokamano ahinya. Evans gino mara ni koro duol mari koro nyalo winjore